Jopuonjre mane okoyudo grade materogi mbalariany e penj mar klas 12 ma higa mokalo e counties makaluo jiw mondo mi ochak oro kwayo margi kuonde tiegruok mar tije lwedo maginyalo yude lony mabiro konyogi e ngimagi. Tend kuonde tiegruok mag tije lwedo mopogore opogore counties makaluo koni kuonde tiegruok magin go ne ko thuolo makare mar chiwo tiegruok ne jopuonjre mane okoyudo grade mar mbalariany maginyalo yudo tiegruok malong'o. Tend kuonde tiegruok mag tije lwedo go wacho ni sirikal sani oketo maino e bero kuonde tiegruok makamago ka koro gidwaro mondo mi rawere lony manyalo konyogi e chugo thuolo mag tije kendgi giwegi bang' tieko tiegruok maggi. For all the young students who cleared Form 4 last year, all those who are at home and they are not engaged in any employment, they are not in education, we want them here. We have the facilities and we are training very well. We have state-of-the-art equipment. We have this other extracurricular activity like drama. Waketo a lot of effort mondo gin bende other than bedo nini welder, in just stima, in ja automotive. Kapok iyudo mar automotive no kata bang'e kisetiyo kech joma sani owero wachno ni side hustle. Koro ewa kwayo nyithindo manotimo Form 4 giduto te giyud thuolo kaka gibiro. Wakwayo the chiefs, wakwayo the councillors ni mondo gichok nyithindo ka gisechoko nyithindo kuonde ma gintie wabiro biro mondo wamigi admission kuondego. Creative arts in general are very, very important. So those who have developed these creative talents can look for ways of monetizing them and making a living out of their talents. Wabumio joweno mang'eny biro Nyanza. Namba 2 wayudo gimoro medre ofuku. Tiji medo gimoro kaachiel gi michni mar wer gi thum gitimo timbe mag miyo ji nyiero be miyo i pesa ofuku. Wang'e ni nyathi man ndalo moko e sekondari iluongo ni Tonglo no nyingo dhi malainya nikech ni talanta. Duol mochung' nego pi e puothe pacho kae National Irrigation Authority ochwalo masinde mag keyo pi maromo 2 e gwenge ma Ahero mar kony midhiero mar oula kod pur mabiro ndalo achiel kende bang' koth chako chwe pacho kae bang' duol makoro chal makor lwasi diero gwenge makaluo mar yudo koth mapek. Reporter marwa David Abonyo tere kod ler. En fuong'ruok ne jodak ma Ahero kod West Kano ne midhiero mar ohula bang' yudo masinde mabiro konyogi